Chegni nyinga Lydia Okeo. Jaod bura maugunja opio Wandayi osewajo siasa matemo manyo yo mano mar karo gai mar ODM Raila Odinga siasa makaluo kowacho ni onge fuok moramora mantiere ne jo siasa go. Wandayi olero ni Raila ema pod nitiere kod mbie siasa makaluo kawacho ni onge jo siasa moramora manyalo kao kare. Kore Governor Masia James Orengo wacho ni Raila en jatelo maduong' ma owinjo miluor. Jo siasa kod jo Kenya duto ka olero ni gibiro mana chiwo luor ne jotelo manyiso luor ne Raila Odinga. Ne giwuok kinde ka kinde e kinde nyasi mano mar iko Mama Rosa Moth ma en min director mathieth Dr. Patrick Moth kar chung od bura ma Lagos Onge County ma Siaya. Let me say it clearly. Ni onge any vacuum whatsoever a leadership majulu. So long as Raila Odinga is alive. Onjure uru. Kara Raila pod ngima. To ngato kik pa. Ntie thuolo moro kaendi ma gijibore inge huku na huku. Ano kabikao thuolo ni mondo aduok ra gijija dum father nkech ngama luor ahinya. To nyaka wach gimoro. Ni okwabi keto seche waduoko kod ji mago koko chi Facebook ka. Nikech maka jomoro. Wabro deal squarely kod jogo moro ki. Because we know them. To kendo bende serikal mora nyaka pingi. Serikal kipingo eka tiyo ni jopiny. Serikal nyaka pingi. Omiyo joma wacho nisiji wan joluo koro waolo kipingo serikali. Nwadonjuri serikali. Mango joma kaka magiwacho. Tunataka kufanya kazi pamoja, tulete maendeleo katika kila mahali. Na tunataka serikali kuu iwe pamoja, ishauri county governments pia ishauri serikali kuu, na shirikisho hizo zitakuwa nao pamoja. Najua tunaweza kujenga Kenya nzima. Ramogi